ka koro watieko wachni, unutimo gima kama nang'o? Ndalo mano dwaro mondo lok gik moko kata chike moko Kenya ka nutimo nang'o? Nitiere ng'ama ne ndiko gigi piny to tero ni wan maendi gima wadwaro 1 2 3 mondo mitime, kose nang'o manutimo? Nikech jo nyithindo masani gi to kaka gitim gini pod obagogi. Iketo gi e mbui kanyo, ng'ato dwaro gire wuon, ka ng'ato temo ni wuoyo to mano ok jatendwa, kodwa winjo gima owacho, ok owuo e lowa. Unutimo gini nang'o? Nyithindo go gima ber kodgi ma anyalo wacho ni ng'eni piny olokore, to teknoloji bobiro mane onge ndalo machon cha, kaka ji nyalo kata yudo wach opogore. Ndalo cha ne en mos, samoro indiko barua ne ng'ato Uganda, kore kikele koni ineno ka kikele machiemoro chop ma message nodonje, to nyithindo gi koro ing'eni tinde nitie mbui magikwanye wach kaka gik moko dhi mbele sana. Gima ang'e maduong' ma nyithindo gi dwaro, nikech gionge jatendgi mosechiwore ni en jatendgi. Wan kane wan kanyo in the struggle ne wan gi jatendwa mane wang'eyo owuok mbele. Kane dwaro kata multi party no bi, to ne wang'e ni wan gi Jaramogi kacha, to ne wan gi Masinde Muliro, to ne wan gi Ahmed Bamaris, to ne wan gi Sheikh Khalid Balala gene. Then ne wan gi the young tax manoting'o Baba Sani, to noting'o Anyang' Nyong'o, to ting'o Professor Uma Mobwa, to ting'o Gitobi Manyara, to ting'o Paul Mwita. So jogi ne nitie and nong'ere ni gin leaders. Ma lead gini midwaro gimoro. To nyithindo gi onge leader ma gisegolo. But gin nyithindo, wan gima neno kuomgi ni gise make an achievement. And demands manye giseketo, gisekonyowa kaka finance bill mane dhi hinyo jo Kenya mang'eny kendo jonyuolgi. Mang'eny gi bang'e ni ne ywak ne weche mag jonyuolgi. Kendo nyok gi ne geno e ndalo mabiro e ngimagi gin be giwegi. But gin nyithindwa, and we need to advise them. They must consult mondo gibed advised, mondo the gains magise make kik bed wasted, kik lal. Mane the advice mwanyalo migi. But the gains and the demands manye giketo also requires the government. They have no choice but to make fundamental changes on demands ma nyithindo gi oseketo. Mano boko nyawuondore kanyo ni nitie changes ma giseketo, ma fundamental changes nyaka bedi. Already kuonde mwawuothe, not only the political class gik manye nyithindo go kelo, but even among the religious community, you can see there's already a lot of sobriety in churches. Some of the religious leaders are now making the right decisions by their predecessors, kaka Bishop Alexander Muge, Bishop Okolo, Bishop Ondeto Gene made. They were dedicated to God and they were not out to get selfish gains and monies from the political class. Okay. Yeah.